Tarik 22 dwe mar 11 higa 2024 Amosi nokwe jawinjona kendo janeno mar Ramogi TV machiegni e weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ji abich owito ngimagi okinyi ma piny orugodo kawuono e masira mar apaya manojuko trela gi geche ariyo matindo e apaya mawuok Karatina kochomo Sagana. Kaluwore kod janeno manochuo wang'e masirano, nolero ni lorino nochomo boma ma Sagana kowuok Karatina kendo ni brek mare nochot kendo kelo masirano. Jogo manoyudo hinyruok oring godo e osiptal ma Karatina gi Kerugoya ka ringre jogo manowito ngimagi ne ochwal e kar kano ringruok ma Kerugoya. Asubuhi ya leo tumeamkia asubuhi mbaya sana, asubuhi ambayo kuna lori ambayo ilikuwa imebeba mzigo ya mahindi na imepata kukata breki, ikateremka vibaya na ikagonga magari mawili madogo, ambapo kuna watu 5 wamepoteza maisha yao, lakini majeruhi pia, kulikuwa na majeruhi na wamepelekwa, wamekimbizwa hospitalini. So tuna huzuni tele na tungeomba serikali hii barabara tuangaliwe. Hii barabara imekuwa mbaya na imekuwa inamaliza watu wengi, na tungeomba serikali iangalie, na hii barabara kama inapomalizwa tuangaliwe ni vipi inaweza fanyika ndio magari yaache kuwa na mwendo wa kasi sana. Lori ilikuwa imetoka saindi za Karatina na ilikuwa imebeba mahindi. Wenye wamefariki ni wengine ni kama walikuwa kwa magari zao. Mwingine hata ni kama alikuwa ameenda kazi, juu alikuwa ni kama ako peke yake kwa gari, lakini ameaga tu. Jotelo ma kanise mawuok e kaunti ma Kisii opwoyo okang' manyoro jatend piny Kenya William Ruto kao mar wito korak mane omi kambi mar Adani gi Ketraco mar gero paw ndeke ma Jomo Kenyatta gi thedho teko stima. Jotelogo mane loso gi jofwambo kawuono e gwenge ma Boma Choge Chache koro dwaro mondo Ruto bi okaw okang' ma kamano ponono ni kambi mar Adani oyud ka nitiere gi tudruok gokumba manyien mar thieth SHIF. Na tunataka kwanza kupongeza mtukufu rais kwa hatua ambayo ulioichukua kwa ajili ya kuifunjilia mbali ile deal ambayo ilikuwa inaendelea ya Adani, ambayo imeleta maswali mengi sana. Watu wanatekwa nyara, mtu anachukuliwa, naenda anachukuliwa kwenye anachukuliwa, hatimaye mtu anapatikana amekufa, amekatakatwa, ametupwa hapo. And then wakati mwingine unapata mtu huyu ukifuatilia unapata kwamba ni ujumbe aliousema ama ni neno alilolisema, alitamka kwa njia moja ama nyingine linamsababisha mtu huyu kuweza kutendwa mambo kama haya. Kuna hewa inapita, tunasikia kwamba huyu jamaa Adani bado hako katika hii shifu ndani. Elam, tunashukuru umebadilisha jina, tumesikia ulibadilisha jina, si shifu tena, lakini tunataka kuomba kwamba huyu Adani aweze kutoka kabisa. Hii mswada wa SIF, rais wetu mpendwa ambaye tunakupenda kama kanisa, tunaomba hii SIF naye ukachukue hatua jinsi ulivyochukua hatua ya kusimamisha mswada wa Adani deal. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu tukufu ambayo inayoongozwa na rais wetu iwe ni serikali ambao inaheshimu kanisa, inaheshimu wachungaji. Kwa yara ambao wachungaji wanaongea vile Mungu anawaongereza, ili warekebishe mambo kule ambapo kumeharibika. Komiti mar od bura mochung'ne arita ogoyo kogno jakom mowal maduol mochung'ne ng'iyo tije apisas mag obila e pacho ka Isaac Hassan. Hassan mane en jakom machon maduol manochung'ne yiero pacho ka IEBC onyiso komitino nobila nyaka thegre go okang' mar ndheyo kendo lal gi jopiny ataro mar chik, kowacho ni tim makamano dhi kelo remo marach e kind jopiny kod obila. Hassan lero nobila kaachiel gi jopiny duto nyaka luw chik seche duto, koyango ni koso luwo chike kind jopiny kod obila nyalo duoko piny Kenya e bugo mane owuok higa mar 2007.
Onono ni opuodhe Isaac Hassan ndika okar Ann Makori mathuolo mare mar bede apisi rumo higani. Being a policeman or an ex-policeman does not exclude that person from getting a job in Kenya or anywhere. So we, because of omissions or commissions of individuals within police force or ex-police officers, I think we should not have a blanket condemnation of anybody who has served. I think there are good policemen out there. We have to stop, we have to be very careful not to destroy this country. In 2007, we almost went to the brink, the precipice of civil war. We came back, we pulled back. We should never again. And how do you do that? We must respect the rule of law. You can't just be abducting people and killing them. A time will come when the public is going to respond also. So I agree with you, we are taking office at a very difficult point. But I can assure you, even as chairman of IEBC, I have seen also difficult situations. And I have been able to manage and deliver to Kenyans what was the election results. So I fully agree with your sentiments. We are taking office at a very, very difficult time. And I hope that even as you engage with the police service and the DCI, because this is a committee which manages all of us, you will begin to also instill in them the need for the rule of law. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo gi jotelo marango weche mag arita e pinje 15 mayudore alwora mag Mnembe e pinje mag Afrika ogoyo mbaka ewi lweny mosebedo kagore e tong' mag pinjego mayudore Afrika kaachiel gi alwora mag Nembe. Lweny mosebedo kagore e tong' mar pinje mayudore Afrika kaachiel gi mago mayudore alwora mag Nembe osemiyo oganda modhuro wito ngimagi kama moko bende owito mwandu modhuro. Lweny makama koro idhi tiek chutho bang' jotelogo biro okenge mar keto ogirimiti marango weche mag arita e yore mag ohala ahinya te tong' mar pinje mag Afrika. I am mindful of the critical work that lies ahead of us in addressing the persistent challenge of small arms and light weapons proliferation in the Great Lakes region and Horn of Africa. Looking at the agenda before us, we can see the gravity of the security situation in our region. The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources. Kenya is nearing completion of its ambitious marking of firearms and ammunition. Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defence Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of REXA. In 2023, Kenya assumed the chairmanship of the Council of Ministers responsible for internal security. The scale of illicit arms and the light weapon trafficking is alarming. From the Horn of Africa to the Great Lake region. Landruok mag kute mag ayaki osemedore mokalo e ute mag twech mathurka kaluwore gi sindane mitiyo godo gi mabuse moinga achiel kaachiel gi weche mag anjawo matimore kind chwo gi chwo e ute mag twechgo. Kaluwore kod duol mochung' ne tuoche National Syndemic Diseases Control Council, okang' ma kamano oserocho chenro mag piny owacho mar kedo gi kwan jok magamo kute mag ayaki manyien masani onya e kind rowere. Jata tije ka riwruogno Dr. Ruth Laibon olero ni gisefwenyo na ayaki landore okang' mamalo e ute mag twech e bwo higni manok mokalo. Laibon wacho ni piny owacho osebedo katiyo gi kwan omenda maromo $1 billion mar chiwo arita mowinjore ne jogo matiyo gi nyasore kaka yo maduoko chien rang'iny mag ywaye nyasore
mabende chwalogi e timbe mamiyo ginyalo gamo kute mag ayaki. One, mostly because, let's start from who goes to prison. Of course, people go to prison because of criminality. One of the things that we find with HIV is that we have a big cohort of people who inject drugs. They are about 6 times likely to have HIV than those in the general population because of sharing injectable needles. And these people also find themselves in prison. So prison is one of the areas you'll find higher prevalence of HIV than elsewhere. The numbers of people living with HIV in prison, what you know is that prison has a higher prevalence of HIV than the general population. If you have about 3.1 or 3.3% of the general population in prison, you're going to get a cohort, which is a smaller cohort, having sometimes even 5 to 6% prevalence of HIV. So meaning that, of course, some of the populations that are outside, and especially because we've criminalized so many things. We know, for example, sex workers are criminalized and they find themselves also in and out of prison. We know groups like people inject drugs that are criminalized. I've spoken about them. And the whole industry around the drug use, you find again they get themselves into prison, and that results into higher prevalence. We have so many issues, even stigmatization in public institutions, and I am sorry to say even the government sometimes we are violators, and so we need to do sensitization on these issues about the HIV law, the violations, and what is supposed to be done in terms of policy. Jotelo mawuok e kaunti ma Nandi ogolo kwayo ne jodak ma kono mondo tim ndikruok e bwo okumba manyien mar thieth ma SHA mar yudo thieth e yo mayot e ute mag thieth mopogore e alworano. Gavana ma Nandi Stephen Sang onyiso luoro e wi kwan matin ma jogo mondikore e okumba mar SHA, kowacho ni nyaka gi sechegi mana atamalo 17 kende mosendikore. Ne giwuoyo e kinde chenro mar chwalo yedhe mag thieth e ute mag thieth ma kono ma nengogi romo $38 million. By last week, it was 15%. Yesterday, we had a meeting with the branch at the county headquarters with SHA management, and they reported to us that we are now at 17%. So we are growing every week, and in all the community units around Kapsabet and other places, the community health promoters are actively registering clients. Our people must register in good numbers. Every person who comes to Kapsabet Referral Hospital and all our facilities, the first exercise that happens is registration. However, we want to encourage the people of Nandi that you don't need to wait until the day you are going to the facility, because that might take you another five minutes or so. Why don't you register? I think the SHA registration platform is available. Let us register ahead of, any time you need to go to the facility. However, we are excited that the SHA covers the entire menu of all the facilities that we are, and services that we are offering in Nandi County. Jogo mong'ole kaunti ma Migori ywago nok mag sikunde mag jok mong'ole kaunti no. Giwacho ni nok mag sikunde mag ji mong'ol kaka mano ng'ol mar obwongo ok yudi ot mar somo, kendo ber ka piny owacho keto maino e neno ni sikunde ma kamago nitiere moromo. Bende giwacho ni thoth sikunde bende oger e yo ma ok nikare nikech jopuonjre mantiere kod ng'ol bedo gi pek ma chopo e skundego. Ka giloso e kinde romo kod director mochung' ne jogo mantie gi ng'ol e kaunti ma Migori e bwo bad migawo mar piny owacho mong'ere kaka National Council for People with Disability Rose Ayuke, bende ne giwacho komachielo ni gikwayo piny owacho mar kaunti no mondo olosie chike madewo jok mong'ol. Skunde yudo koger gorofa, sana sana high school yudo koger gorofa, to gorofa go ng'ama nigi wheelchair ok nyal idho gorofa nikech ramps onge. Ng'ama nitiere gi kata mana crutches ok nyal idho gorofa mayot. Koro ng'eny skunde pok obedo that inclusive, pok gigero environment ma nyalo ting'o ji duto te manigi ng'ol mopogore opogore. Most of our institutions for special needs are very friendly. If you go to Komotobo in Kuria West, they are very friendly for the deaf children. If you go to Intimaru School for the Deaf, it is accessible because there is a sign language teacher who is fluent
If you go to Wizara School for the Mental, it is accessible. We have a new school for mental children in Migori Primary. It is accessible. The county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work. That means it has not been gazetted as required by the law, because when it is published is when it starts working. I'm requesting the county government, under the good leadership of Governor Dr. Ochilo Ayako, that it is time the disability bill is put in place for persons with disability. Erokamano ahinya jawinjona kuom bedo kodwa e thuolono duto kane wakelonu weche manyien makagi kacha. Ramogi TV ikore mokalo kendo koromo saa 1 wabro keloni weche manyien mag ang'ich welo, to saa 3 weche manyien mag oimore gie sani. Bed godhiambo mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.